Jal moro ma jahigni 70 owito ngimane e gweng' ma boma Bomwago e kaunti ma Nyamira gi ji mapok oyangi. Jaode ma jahigni 60 nyaka sani yudo thieth e osiptal mar Nyamira bang' kane obet wiye kod ng'ute. Kaluwore gi jirandege, achijego ne owang'o ot gi petrol. Kane gitemo ringo kendo wuok oko ka gitiyo gi dirisa, ne giromo kod jonjore go mane omonjogi kapok owang' odegi. Jirandego bende ne ochiwo ywak margi mano en mokwongo e alworano. Nilisikia mayowe usiku wa manane kitu saa 7 hivi kutoka nje, nikasikia ni mtoto anapiga nduru, nikakimbia. Kumbe hao walikuwa ndio walikuwa wanamalizia wanatoka. Mimi nilifika tu hivi kwa uwanja nikasikia kelele kwenda akitoroka. Kupata mzee amepigwa panga mara 3 kichwa, amelala chini. Na mama pia amepigwa kifaa putu. Inasemekana walikuwa watu wa kama 4 hivi. Wengine walikuwa kwa mlango na mwingine alikimbia kumuua kutoka kwa dirisha. At this is the second round. So ile kitu tunaomba serikali ichukue jukumu yake ya haraka, fanye uchunguzi ndio familia ikae ikiishi kwa amani, wajue ni nini kiini. Hicho kilikuwa kitendo cha unyama sana. Ningependa kujuliza wananchi wa location yangu kwamba kitendo kama hicho ni kibaya, na kama kuna mwenye anaweza toa habari yenye itatuwezesha kujua wahusika hawa, tafadhali kuja kwa maofisi zetu. Kuna maofisi za CID, kuna maofisi mingi ambazo zinachunguza hili tendo. Tafadhali tusaidie.